Riwruog Maendeleo ya Wanawake huko Kumara Odhialo mane en jatend riwruogno mosenindo mama Phoebe Asiyo kaka miyo kendo jatelo mane ochung' motegno jiwo mine mondo mi odonjie telo ka giloso gi jofwambo tene gi jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara. Mine go puoyo Phoebe ka gikoni ne ohero chiwo puonj ewi keny kaachiel kod rito dak. Giwacho ni mama Phoebe ne ochung' ne neno ni mine owinji e kinde loso chike matiyogi. Kuro nogombo nikech nowacho ni telo mar mine beber ka nitiere e telo mar polit kae ndie kama ilose budget kae miwacho gik midhi timo kae mikete weche mag pi gik matindo tindo mane nitie ma mine timo makonyo oganda ni wacho ka mine onge e mesa ma ene mano wacho ni wuoguru oko mondo udhi uchungi to gima duong' madwa wacho kuome loko go koko. Mama Phoebe ne en ng'ama wuoyo mos to no wuoyo gi muolo to lakini gik mano wacho to ichiko iti kendi winjo. Machielo mane nitie kuome mama Phoebe ne ni wuotho gi Mr. Asiyo kamora mora. I think when history is written of this country development, Asiyo will have a paragraph, if not a page. I myself have had a lot to learn from Honorable Phoebe, and I would like to acknowledge here that she is more or less the one who encouraged me to join Parliament. Phoebe Asiyo was fast, almost in everything. Some of us learned from her. She really took us and opened the ways for us. I benefited from her. I learned a lot from her.